Ni kendo nyakora mogi koro wadonje weche mag ohala. Oganda mathoth pod medo winjo pek mar ngima bang' nengo mar oduma medore kod chiegni nyadiriyo ka opim gi higa mokalo. Nonro mar Ramogi TV e gwenge mopogore opogore koro yango ni onge kama oduma kilo 2 kata gorogoro achiel sani yudore kod matin ne siling 200. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, johala ma uso chiemo bende winjo pek bang' be chiemo mamoko bende koro idho. Nengo mar mogo ma osebet ka idhe okang' mamalo chakore higani sani koro chomo kama oganda duto winjo pek mar ng'wenyo kuon. Bed ni chamo nyaduka kata riga, onge kama nengo mar mogo kilo 2 koro tin ne siling 200. Chakore Kisumu, Homa Bay kod Siaya ma gorogoro sani en siling 200 ka rege ok tin ne siling 20. E gwenge ma Mombasa nyaka igol siling 250 eka ing'weny kuon. Gwenge makoro ywak mar nengo mogo kwako. Chiemo beche tek moingowa. Pok nanyiewo mogo siling 200 gi wiye. Uru konywa nyathinwa. Nyathi Kenyatta ne winjo wach. Nyithindo samoro tieko kata ndalo 3 kapok oneno kuon gi wang'gi to dhi sikul. To mogo ni ema koro ne irawe ka berberie. Koro sani ndio medre ma kaka dang' irawe onge. Koro ko akwayo ni yawa ukonywa e wach mogo ni mapiyo piyo kech dhi nego wa gi nyithindo. Sani tich bende onge. Mogo bende medo gik moko imede duka nyaka kibrit nyaka chumbi te. Medruok e nengo mar mogo wachore ni osekel kod nok mar oduma ma ok osebet katimo maber higni 2 mosekalo. Okang' makoro miyo moko kuom jorego oduma oseloro ohala kaka gwenge ma Nakuru. Ne johala ma uso chiemo osechunogi mondo gimed nengo kuon, kendo kuonno bende koro ging'ino mana matin. Otek nikech ne wauso ga kuon gi siling 20, wauso ni Jojo Akali. Sani koro chuna amedo nengo, sani en 40 to wang'ade. Nikech ohala gine nengo ma mogo no malo saidi. 200 onge ohala mwayude kata matin. Jonyiepo matinde kwan gi odok piny bende ywak, kendo moko kuomgi koro chuno mondo gicham chiemo ma ok ging'iyogo. Kuon kanyocha achamo gi tich matiyo to nyocha winjo ka ayieng' maber. To nikech bech kuon nyomedre na nyadiriyo. Koro chuna mondo arawi e nyoyo, to nyoyo no koro yudo ka bech kuon cha ka kuon sani endi imiya gi siling 50 ei sana achiel. To nyaore kaka kuon gi siling 20. Koro ing'eni nyoyo ka chaka duoge, tayudo ka nyoyo anyalo yudo gi siling 50. To en nyoyo makoro kachamo taneno ni at least moingo kuon. Kech kuon ka ikaw mar 50 no othin to magawa mayande wadhi nyocha wang'iyo gi gimoro ni sosa. Sosa no sani kiwacho wach ni chalo mana ng'amo yanyo ja magawa, odwa kata lawi. Kata bed ni piny owacho oselando ni oduma ma igole pinje maoko koro dhi chako donje thur kama ok ojuogo suru mora mora kaka yo mar duoko nengo mar mogo chien. Johala pod wacho ni mano kende ok oromo. Shida maduong' manitie ni kata kelo oduma no to owachi en wach kacha to iduka ma piny ka government okoseketo mechanism mondo gine ni to joma nyo hinyore ka koro wakelo oduma bende uso negi e dukni kacha e nengo mowinjore nikech mano ne nitie chon. Nitie standard miuse gik moko. Sani ng'ato uso kaka ohero. Geno makoro dong' en mana ni moko kuom gwenge odong' kod thuolo machuok to gichako golo oduma e puothe. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.